Gibang yueyo adundo no koro wang'iyane mabende poro tenre kod weche magoro. Counties ang'wen koro medie kwan ma counties mane kodoro kod ngaji mapek mokalo ka ipimo kod counties mamoko e pacho ka. Duol ma ochung' ne kedo kodoro e pacho ka wacho ni Laikipia, Marsabit, Garissa, Isiolo, Kilifi, Kwale, Samburu, Tana River, Tharaka Nithi, Turkana, Wajir, Kitui, Kajiado kod Mandera oro koro ni ene kamarach moloyo kaluwore kod ngaji mabende okwako counties 31 ma pacho ka. Bende oket counties ma Narok, Meru, Nyeri kod Lamu kaka mago moyangore ni ngaji mienje poni koth omedo lal thuolo malach moloyo kaka osebet sani. Kwan oganda maromo 5.1 ne kod midhiero mar ngaji kaluwore kod NDMA mabende wacho ni kwan no nyalo medore kaka ndalo medore ka bende nyithindo ma higi tin 6 ema winjo matek mogik. Piny owacho nyaka sani osetiyo kod omenda manyalo romo bilion 22 e temo gayo ngaji ka ma okel kodoro ma okwako gwenge. Jogo makonyo e rito ringre ji ma otho e kuonde kano ringre sani dwaro ni gin bende